Alwora ma intie jere Malulu TV en kinde makare ma indien cheno mar kuku mar wach ma bende warange weche madhi nyime koni kod kocha mag weko mag siasa. Odiochieng' ma kawuono antiere kod jatelo noro ma bende en jaod bura ma Ugunja ma bende ochung'ne weche weko mag political affairs e duond od bura bende mar ODM. Wan kode ka indio bro mosou kaito bro nyisou ni wabro dhi nyime kod twak e yo machalo kamano. Rwaki jatelo. Kamano ahinya. Moso ganda. Kamano ahinya. Akaw thuolo makende kendo amoso gandawa ma jokanyana kama wara magintie ni ukweuru. Erokamano ahinya mheshimiwa, akaw thuolo niri mar rwaki e studio. Mheshimiwa, warango romo bende nubedo godo nyoro Jakaranda. Moko kuom weche ma bende nowacho achiel kachiel en ni migosi Raila Amolo Odinga nyaka cham muma kaka ker. Moro bende nowacho ni kadiponi Uhuru chamo muma to obro neno neni. Magi eki nyiso nang'o. To ka Raila dhi chamo muma ochame e yo machalo nade to chame kaka ng'a? Well, nitie weche moko wanyal wacho matut sani endi. To gima duong' ma nyaka jo Kenya ng'i en kane wadhi e yiero tarik 8 mar 8. Nene nitie chochni yiero no. Nikech jomibadhi no kwalo yiero no. Yes. Kendo court miluongo ni Supreme Court no wite oko. Bang'e no ng'eyo motimore ni kaka nene court owacho ni mondo ta yiero mane luwe ok notimore kamano. Kendo wan gima ma otimore bang' tarik 9 o tarik 11 manene olandi yiero mokwongo cha. Wan koro kwa recognize. Omiyo sama wantie ni Kenya kaendi nitie wach mapek ahinya. Nikech kaka wuoyo sani onge adiera makende ni ng'ama nadi manoloyo bang' tarik 8. Nikech yiero tarik 8 nene Jakom Raila Odinga oloyo to nene okwalo ombulu. Koro yiero motimore bang'e no en yiero mok recognize. Omiyo sama wuoyeni en adiera makende ng'ama nyalo wacho ni en president mar Kenya onge. Tung'eyo nade ni migosi Raila Amolo Odinga ne oloyo yiero mar tarik 8 mana kaka wache gi dhogi noro ni yiero mar tarik 8 un gadieri ni Raila noloyo. Ung'eyo wach ni nade nikech IEBC kata kane oketh yiero no pod ne gitamore ni migosi Odinga ne okoloyo. Ing'e ni kodhi e yiero to an bende wanje mofu. Ne wan kod agents wa kamora mora Kenya kaendi. Yes. Kendo bende ne wan kod tallying center mar mane watime kwan maduoko kane giwuok kuonde mane igoyo ombulu. Yes. Koro kane watimo ripo, kane wariwo kwano mag ombulu mane ogono Jakom Raila. To ne nere maler ahinya ni Jakom Raila noyombo yiero no. Kura mok tin ni 8.6. Ya, to no yudo karibu 7 kende. Yes. Ya, yiero mar tarik 8 mar 8. Omiyo wan kama wantie sani. Gima wang'eyo en ni Raila ema noyombo. Kiyombo kura to kura machielo ok jahogo. Nikech kura machielo man kwacho nogo duma parni. Yes. Wano kwa mini ok recognize. Ok wayange. Mar tarik 26. Ok uyange koso ne ok udhiye ne ubalo ni yiero ni rima ok udhi. Yiero no wacho ni yiero ok bi betie to noneno ka yiero no dhi obeti. Ok no bede nikech katiba wacho maber ahinya pend chik king'iyo kipengele 138 wacho maler ahinya ni yiero mar president mar Kenya nyaka tim e constituencies 290. Yes. Tinge malongo ni karibu constituencies 27 ok notimo yiero. Koro yiero no onge. To IEBC wacho ni kata dibed ni constituencies 27 gi kine otimo yiero to ne gineno ka duoko margi ne ok nyal loko gimoro amora e loch mar migosi Kenya. Ing'e no pend chike kosewacho gimoro ni yiero shall be conducted in 290 constituencies. Onge yo machielo minyalo kepogo wach. Nyaka mokwongo tim. Nyaka tim gi 290 constituencies. Inyalo we lando. Duoko mag constituency 10, 20 ok nyal loko duoko ma general. To nyaka tim. Yes. Koso timo kata mana constituency achiel. To mano koro ken yiero mar president mar Kenya. Ma pend chike o recognize. Omiyo mano gimong'ere malong'o kata ng'ato mogo dhi school. Biro na nyisi kamano. Omiyo gima IEBC temo timo ema nikech ne gitemo timo gimoro mondo gimor Jubilee. Nikech IEBC itself bende dware koro lokruok motegno. Wan kod charo goduong' ahinya. Nyaka wadog back the drawing board kaka Kenya. Mondo wang'e ni tang'o wuon monego tim
mondo chieng' moro wabed kod yiero makare ma ng'ato moyombo to idando noyombo to ng'ato moyombi to idando noyombi to moso ng'ato moyombo. Mano ok bi timore ka wadhi mbele kod timbe mag IBC mane timore gi. Chebukati en owuon jakom mar IBC nowacho karibu juma achiel kapok yiero mar 26 nochopo. Yes. Noonge gadier. Yeah. Nonyalo timo yiero e mowinjore. To bang'e no in fact owacho ka oyudo ka commissioner machielo osegwe tao. Yes. Moringo dhi America. Koluoro ngimane ni kinde kuru gasu. Yes. Koro chiedh na hadhi ne Chebukati nogo no. Chako loko no. Bang'e juma achiel chako wacho ni yiero ni timore makare nikech koro systems. Mano en umiriambo. Ok nyal timore. Sama no wecha ema onego beno gwe tao. Koko no gwe tao nyiso en notiyo kanyakla kod Jubilee. Omiyo sama weni weche mag IBC kod ko bi wuoye en ni yiero ok notimore nyaka jibed piny mondo jo winjire ni tim nade mondo yiero machielo otimore yo makare. Anona to sama dwa ni ji obed piny ni eri gin jomage modwa ni mondo mi ubed godo piny jo Kenya nikech wacho ni sirikal mar Jubilee ni eri en ok recognize udwa bet gi jo Kenya ing'enu emomiyo wawacho ni koro jo piny nyaka ti kod teko margi ma pend chik omiyogi kendgi giwegi. Omiyo wachako weche mag twak e county assemblies. Yes. Mondo walos gimiluongo ni public or people's assemblies. Yeah. Madhi riwo jogo moyier gi ji, jogo ma represent ji mopogore opogore mondo ji owuo, mondo wach ma wuoyo chakre mana e counties. Yes. Ai bang'e to bi e national level. Mondo gima jo Kenya dwaro mondo notim mondo koro ketie mesa. Yes. Okay? To nikech kwa daka koro maluwo chike nwatimo gimoko as usual. Yes. To kwa bi solve problems mantie e piny ma kaendi. Koro mana gima wachako. Nyiso niya Kiingereza wacho ni extraordinary times call for extraordinary measures. Koro sama wantie ni en sama ok chal kod seche moko. Koro en sama nyaka koro jo Kenya kaw atua mopogore kod ma ji ong'iyogo pile pile. Tatua mwasekawo manyalo dhi konyo piny en mondo ji ochak twak e counties kucho. County. Through people's assemblies. Kango biro nyaka Nairobi, bang'e koro ji biro amua gima gidwaro. To jo piny nikod teko e lwetgi. Ka giamua ni Raila e president, mano e ka en. Nikech ne gisego ni ombulu tarik 8 mar aboro. Uhuru bende nikod haki mar wacho ni en president. Nikech oklem joge moko nogo ni ombulu. You know, koro wan stalemate, gima wantie ni iluongo ni crisis. Wan e kirikik. To kadipo ni jatelo, kadipo ni Migosi Uhuru Muigai Kenyatta ochamo muma. Migosi Odinga bende wawach ni ok wadhi e details kaka wacho ni weche mag swearing in mar Raila ok idwa ni mondo wawuoye ahinya sani. Kadipo ni Migosi Odinga bende ochamo muma to Migosi Uhuru bende ochamo muma, nyiso nade? Ya, nyiso ni nitie pogruok e Kenya. Mane gima nyiso. Nitie pogruok. Nitie ji mang'iyo Uhuru kaka president margi. Nitie ji mang'iyo Raila kaka president margi. To mano ordinarily dong'en koko. To koko no bedo ok wanyal bedo gi presidents ariyo. To koko madhi bede mohingo mosebedo ni mende onge. Nyaka ing'e ni jowa gi osenego jothurwa mang'eny saidi. Nyaka ne yiero chakre tarik 8 mar aboro. To en nek ma ok wanyal yie kodo. En nek motimore e Oyai. En nek motimore e moro mar Chai. Koro jochare ga minga. Okay? Omiyo koro ka nitie pogruok to we mondo pogruok no koro bedi ai mondo ji owuo ka ji osepogore. Ji owuo ka ji osepogore. Ang'o ma mono ji wuoyo kapok ji opogore? Mondo beda piny wach ni oyo waketuru tenge dwarowa kaka jo-NASA, jo-Jubilee bende oket tenge dwaro margi kuongo bedie mesa nikech at the end of the day japiny ma en japiny achiel ma winjo hinyruok mar gigi duto. Ing'enu wuoyo ka ji pok opogore wasebedo kwa dwaro higni mang'eny kabisa. Inyalo paro kit mane jakom Raila odhi America. Sabbatical leave. Ne en 2015. Yes. Okay? Mto duogo. Uhuru Park. Tarik 7 mar abiriyo. Yeah. Ne owacho ni ji odhi e dialogue. Ji odhi e mesa mondo. Yes. Mondo weche machando jo Kenya mang'eny ma en mibadhi, ma en kuo mar kura, ma en wach mar kosa rita kwe. Yes. Mondo ji owachi mesa mondo ng'en to itimo nade. Nene Jubilee odagi. Okay?
kendo gitamore ka gigo kori ni gini sirikal ok ginyal bedo piny kod Raila ng'atno maonge kod sirikal e lwete. Aya, koro ok en kwayo manyien. Omiyo kuma sama koro chopeni koro wan e stage machielo. Wach moro ma wuoyo cha ng'e no oserumo. Koro wuoyo rumo. Koro ji wuoyo kopogore jopogore. Tingi wuoyo ka jopogore e wuoyo maber. Ji wuoyo koro ji osepimre teko. Koro ji nigi luor. Erokamano jatelo. Obiro kawo yo matin kwa duogo to wabiro dhi nyime kod twak machalo kama indi. Maendi en Kuku mar Wach. Wachako duogo e thuolo mar ariyo jaera malolo TV kamoro moro miyudowa. Maendi en Kuku mar Wach kod an Jeff Olumbaka. Antiere kod jaodbura ma Ugunja mano moluoro Opiyo Wandayi ma bende omiyowa thuolo makende mondo watwagi achiel kachiel e weche madhi nyime pacho kaendi mago eko mag siasa. Chak arwaki jatelo. Erokamano Jeff. Inyalo chaki moso oganda. Oganda ma joka Nyanam. Amoso unu kweu. Kendo an geno ni un maber kama mar maunti. Erokamano. Jatelo arwaki e studio kendo ageno ni oganda winyo be. Jatelo kan wadhi yuo kucho to wacho ni sani iri koro dhot mar twak orumo. Iwacho ni sani koro usetero paro mondo misere kane magwenge ochak wuoyo achiel kachiel. To bathe kamoro bende oganda wacho ni odwaro mondo otim yiero manyien e ndalo 90. Kamachielo wacho ni mondo udwa ni obed piny mondo ji owuo obed gi caretaker government. Moro bende nitiere kaendi ni sirikal mar nusu mkate. Miwa difference mantie kaendi. En ang'o ma Jonasa dwaro specifically? Gima Jonasa dwaro in short and clear terms. Eni mondo ket mikakati kata chenro makare. Madhi miyo tim yiero e yo mowinjore kaka katiba wacho odwaro. Mano e gima wadwaro. To waseng'eyo ni yiero ok nyal timore e yo mowinjore kitaye kod IBC mando timo yiero mokadho. Mana achiel kuomgi. Mar ariyo, ok nyal timo yiero e yo mowinjore ka polis pod itiyogo kod Jubilee kuom ketho ratiro mar jopiny. Okay? Koro nitie weche mang'eny ma nyaka los mokwongo eka dang' yiero notimore. To mano ok nyal timore ka Jubilee wacho ni gin sirikal to wan oko. Koro nyaka ji los gimoro moriwo ji. Ok en nusu mkate. Nyaka ket sirikal mar kojolo. Caretaker government. Mar kojolo. Mondo olos wechegi. Mar kojolo mondo los wechegi mondo yiero chako. Jatelo mar kojolo ni en obedo constituted nade? Ng'ama telo ne to jok mage mantie mar kojolo. Mano jo Kenya winjore winja ka ji obedo piny wuoyo. Mano jo Kenya winjore winja. Kata giwacho ni koro in Uhuru. Yes. Betengi. Jakom Raila bende betenge for the time being. Iketo kata bishop moro. To telo nu sirikal kojolo for about 6 months. Kata Chief Justice Maraga. Kata ng'ata. Jo Kenya ng'eny manyalo timo telo sirikal mar kojolo. Mondo tim yiero motimo no nikech Raila dhi yombo kendo kako yombo ka pile. Mondo lano jakom Raila no yombo mondo miye muma yo mowinjore. Mano e gima wadwaro. To mano en gima Jubilee ok dwar. Nikech gidwaro mondo mokwongo gidhi mbele mondo lande gin gi yombo. Mondo Supreme Court wach ni gi yombo adier. Mondo Uhuru cham muma. Koro kwa wuo ko Uhuru bede kom to unoko. Wan wabedo chien. Koro wuoyo kode kaka president. Mano ok nyal timore. Mano ok timore kata matin. Tiparo nade ang'e ni ok onego beni wawacho weche madhi nyime e nyim doho. Sani nitiere petition mabende nitiere e nyim doho. Ang'eyo ni un to kaka Jonasa ne okutero ywak e nyim doho ni yiero ne ok otim maber. To iparo nade? Iparo ni yiero ni eri ka irange kaka notimore kisewacho ni pen chike wacho ni ka ok otime constituency state to mano ok otimore maber. Be iparo ni Supreme Court kendo dhi chak ketho yiero ni eri kaka ne giketho Patrick Kaburu? Ing'e Jeff mokwongo. Wan gi mon yiero ma otimore ta 16 dwe mar 10 en gima wakia. Kaka wang'e ni yiero otimo gi tarik 8 dwe mar 8. Yiero manene Supreme Court owito oko. Mamar 26 ni ukia sana. Koro kata jomodhi e court go wan wakiagi. Onjo mane gidonjo no wabenti. To wad koro kata case mani court no. Kaka idhi yale kod kaka idhi ng'ad buche bende ok obadhowa. Mano kwadich go kata matin. Mano okurangi kata ni to burani dhi rumo na. No, kako dhi rumo wan wakia. Makata diponi okethe to owach ni ochako los yiero machielo kubidonjo. Onyal dok yiero machielo ma dal pra uchiel kod IBC ni. Wijo Jeff. Nyaka jo Kenya gicho ni malongo.
ni ok en struggle mar oyuma gima dhi Supreme Court dhi wacho oko badhowa yiero ka gilando kendo ji dok yiero ndalo 60 kotelne kod Chebukati bende kwadhiye. Jatelo oganda samoro penjo ni to Jonasa kata un kweth mabalo kod piny owacho udwa bedo gi tungni gi duonde mathoth ahinya. 2013 jaki nyalo paro mar Isaac Asante nowacho ni ok odwar moket mar Chebukati. Sani be koro mar Chebukati ni rach. Penjo magin godo en ni to ka diponi ochako kel duol mar ng'at machielo, ubro bedo kod geno machalo nade kod duol no? Gima nyaka ing'e Jeff, ok en ni jomikete IBC go gin joma richo. To en system miketo gigo. Okay? Awinji. Inyalo paro kane jowagi odhi timo interview. Kane wasegole Isaac Asante Galange ka oko. Yes. To gitimo interview. Timiyo gi Max. Ta ikawo nyinge moko ka auchiel. Tero Uhuru. Nto yiera achiel kuom gibedo jakom. To dhi okawo ng'at mane rem mogik. Amen chiemo mogik. Mana bier. To we ng'ama bedo namba achiel gi joma luwe, okay? Nikech ang'o? Odwaro keto ng'ato mong'eyo ni tich go dhi bedo mayot for him. Koro mana e gima nyaka bed address mokwongo. Ma en commission ma tayo yiero. Yes. Mokwongo nyaka waket ni jogo mabede iye gin jogo ma political parties emo nominate. Okay? Wewe bede finje. Jubilee oket mag ge bende waketo mag. Kama ne keto penjo mang'eny. Koro wang'e ni IBC cha nitie ja auchiel to jadek gin mag Jubilee to jadek gin mag Jonasa. Koro ging'ire. Of course down lokore ga. But you see, wow lokore ka osebedo yie kuom tene ng'at mane matero. Moko ni Uhuru Kenyatta churo yiero no joma dhi tayo yiero mo bende udhi participate. Mane gima osehinyowa. Koro ing'eyo chike iloso gin dhano. To kok gitin dhano to nyaka gin lokogi. Mane gima wawacho. Erokamano ahinya jatelo. Nyisa ni to wach mar economic boycott kata wach ma bende koro thiro mwandu moko ni mondo kik ti godo machalo Brookside gene. Uparo ni maendi to dhi achieve nu ang'o kaka Jonasa? Duoko mane udhi miyo? Ka yande wachako miluongo ni National Resistance Movement. Yes. NRM. Ne wawacho nitie yore mang'eny mi yang'o go paka. Okay? Yes. Jomoko ne paro ni wadhi kawo bunde wachako go lweny. Okay? Mano sani samoro podi. But gima wawacho man kod yore mang'eny modhi kedo go yawagi. Achiel kuomgi en economic boycott. Tada mondo wang'e ni economic boycott ok en gima watimo mondo hinja piny. Hapana. Gome watime en mondo wadil kod kembe mosebedo ka goyo ohala e pinywa ka. To yudo ohala, to ohala ma giyudogo gikawo kendo gikonyo go sirikal matiro weche mag demokrasi. In other words, kembe modhi e bed kod Jubilee. To kendo bende ging'ere. Koro wada mondo wanyis jopiny. Yes. Ni gin gi teko. Ma tamruok ng'iewo mwandu mawuok e kembegi. Mondo nyis kembegi ni teko mar jopiny duong' mohingo teko mar president kata mar Jubilee. To ang'eyo ni sama watimo kamano, chochni dhi bede kata jomoko dhi hinyore e kambego. Yes. Okay? Nitie joma ndik kanyo ma bende moko kuom gini mano en a smaller price to pay for the bigger good. To gikone to ber dhi bedo maduong' moloyo chandruok matindo to ma ji dhi yudo. Kore ka. To kendo bende ok wawachi ni joma ng'iewo mwandu koro dhi tamore ng'iewo mwandu. Gidhi ng'iewo mwandu moko machielo. Ok moki kembe machielo. Miyo gi alternative. Yeah. Omiyo jogo ma samoro dhi wito tijegi e kembe ma targetigi. Nyalo yudo tije kende e kembe moko machielo. Nikech economy en achiel, jong'iepo bende en achiel. Yeah, okay? To nyaka wa send a very clear message. Ni ki goyo ohala e Kenya ka. Ti dok nyaka konchiel. Weche mag siasa. To nyaka ing'e nitie consequences. Erokamano ahinya jatelo. We wadogi achiel kachiel e od bura ma bende untiere mar the National Assembly. Speaker omiyo nyaka giko dwe ni mondo mi uter nying oganda mabiro bedo nu jotelo machalo kaka whip, machalo kaka iwacho ni nyaka sani Senate usetere mana minority leader kende Wetangula, od bura mar the National Assembly ma inti usetere mana Mbadi kende kaka minority leader. Ang'o ma timore momiyo gineno ni giwacho ni sani kaporo kutimo kamano by the end of this month gibiro constitute committees go gi jod bura mag Jubilee. Speaker go terwa mos. Mokwongo wach mar
kombe manie National Assembly kata Senate. Yes. Ok en gima priority sama wuoyi. Wan kod wach maduong' ma nyaka wadil with. Ma en wach mar kuo mar ombulu mar president. Weche mag parliament go nyalo luwo bang'e. To mar ariyo, parliament mar 12 ni kaendo yawe. To yawe yo marach ahinya. Nikech mokwongo ne gidhi mbele to giloso committee miluongo ni House Business Committee. Kaka Jubilee mok jo naso bede. Mano was the first mistake. Koro gik mag kaka timo bang' mano, gin gik moko winjore kod chike mag bunge. Kod chike matayo piny bende. Omiyo weche mag tero nyinge ji mondo dhi committee yote bang'o. Mago gin weche moko ochuno wagi sani. Mabo timo gi sama winjore. Sama fail no koro to ok nikech speaker wacho. Kata ultimatum omiyo mar giko dwe ni eri ok samoro ok bi mit. Samoro ko nyal meet nikech ok ochuno wa. Wanyalo na meet go kapo ni is in our interest. To gisani to speaker kose bedo ja Jubilee. To fail ni Jubilee nyalo tie bunge maonge NASA. To ginyalo dhi ahead to giloso committees gigo to gidhi mbele. Gima duong' en teko ma jopiny to hingo. Nikech bunge no bende ng'e no terie ji nang teko ma jopiny. To speaker dong jo yier gi Jubilee nikech gingo gi kwan e od bura. Temo wacho niya. Kata Jubilee moyiero speaker no. Teko ma gitiyo go no en teko ma jopiny mochiwo. Jopiny mochiwo. Ka be no yier gi adier. Nikech wan bende cases mang'eny moteri court, moteri do kuom Jubilee no yier go. Iwinjo gimonu computer generation. Leaders. Computer generated leadership. Peki Jubilee mohingo. Koro gibende gikoro cases court mang'eny ma samoro de wetegi oko. Un bende un gi moko. Wan gi moko nikech en dwaro mar ji. But anga dier ni joma nokwalo mbulu gin Jubilee. Erokamano jatelo mogik nyisa ni to od bura biro bet machalo nade. Sani eri wang'eyo maber ni un kod kwan mantiere piny. Samoro usebedo ka utemo mondo mi upush agenda mar utok dhi nyime nikech uonge kod kwan. Igni 4 mabiro udhi bet nade? Jeff. Mpongo kendi ni kwano ma jod bura ma wan tin ahinya kaka ji wacho no. To teko mar jod bura ok luwore kod namba margi. Unyalo bedo ji matin e bunge to uketo sirikal tesre. Kendo ng'iyo mwandu mag jopiny matamore gi nono. Omiyo ok en namba ji emomata. Unyalo bedo ji 150 to onge. Nyalo bedo haji 30 to kinyi odiochieng' odhiambo otieno to uketo sirikal mok ywe ka ong'iyo weche mag jopiny. Omiyo an gadier ni numbers ma wan go kaka NASA e parliament, both Senate and National Assembly, oromo watiyo tich ma jopiny omiyowa mar ng'iyo sirikal mar executive kod mar representing jopiny. Erokamano jatelo. Agoni erokamano maduong' ahinya kuom kawo thuolo mari mar biro achiel kachiel e TV mar Loli. Wacho ni weche mamoko machalo kaka mag miyo migosi Raila Amolo Odinga mondo miyo chamano ok idwa ni mondo iwuoyo odiochieng' ma kawuono. Mano ka biwuoye kawuono. Mano ki biwuoye. To bro timore. To utamu odhi timore. Ng'ama dhi time magwa wuoye sa. Ok udwa wuoye sa. Erokamano jatelo. Agoni erokamano kuom biro. Mano ero en jod bura ma Ogunja Opiyo Wandayi mabende wan godo odiochieng' ma kawuono e Lolwe TV. Anje fulo mbaka uritu masani.